kachiel kod litne in bende kuom tho mano mar Nduku. Nyasaye oket chunye kama okwe. To Nduku, kaduoke twak kata kadwake twak okinyi makawuono, into inyalo paro Dalmas Otieno kodango kalure ni en ng'at ma mana kaka Gwando wacho ni nodago ngima makare, telo nojatelo makare, gima weyo maduong' en Rongo University ma ok jo Migori kende masomo kono, jopuonjre wuok nyaka thuche mopogore opogore ka chopo e mbalariany ma Rongo e kaunti ma Migori. Into Dalmas Otieno kiwinjo nyinge nyaka sani pod ibro bedo ka dong' e historia mar piny Kenya, inti ibro bedo kipare dango. Mokwongo anyalo goyo mos ni jo Alego Marongo kuom lalo wuodgi. But maduong' ahinya ing'e ni seche moko wiwa wil ni dhano monyuol ne to chopo kanyo nade. Inya bedo ni ber, but jomomi chopo kanyo bi loso chiemo marito gin jomage. Nikech an achako winjo Dalmas mana kani nirwako Dr. Lodge Maranda. To nono ankan nyathi skul kanyo. To naneno ka gibiro wajumbe mang'eny. Dalona ka Dalmas apan ne minister ma industry. Kendo chieno noa Tanzania. Bang'e nyalo paro ni story ne kuro ne wuok nikech ne nitie ng'ama miluongo ni Kogango. Ema koro ne gero gi, ema no tap brain ma kora Gwanda wacho kae. To kendo kiduogi rango tinwang'o ng'ama nyoduogo gere kabisa nyen ng'ama iluongo ni Raila Molodinga. Ema koro nyoduogo bedo kode gi confidence nikech nyonwang'o kowuok chama manene joluo onge iye. To nyoduogo nwang'o confidence mare as a person. Bunyo gere, bochopo, bobedo nyaka waziri e sirkal manyie wacho ni manyo loso Kenya. Ma time manyien tie to nyodwa loso public service maber. Nitie kuonde ma koridwa ibiro nwang'o no Uhuru bende gi historiano nyokete ma gitemo manage teko mar Kenya e yor tich gumusara monego ng'ato yude. Koro gima wanyalo kwayo en wanyalo duoko joma no identify Dalmas chon erokamano. Ke gimiyo koro jo Kenya olani gimoro kuome. Dier makende en kama Gwando wacho ni neno yao bengi. To gimarach gi joluo ane wano kwa support girwa. So samane Dalmas yao bengi ne wan gen economic empowerment. Kechwane man wan go sugar cane power belt by this country. Mane wangi bwa invest through that bank. Donyo sani wa negotiate in various levels. Gichene kata nyang madako kethre. So samagi gitimore to puonjo wa back ni opportunity mage mane Dalmas oweyo mane kwatiyo go maber. Tere kaka wanyalo timo gi mondo watim better e ngima mabiro. Mane momine no kana samekwano samakoro waparo historia ma Dalmas. To nego wa compare gi telo masani. Ndo ginyalo identify ng'ama ginyalo dongo go. Bichopi level makoro Dalmas ntie. Emo mi sani neno ka jitongore go pange ni ng'ato dwaro telo. To ne onge mano. Chon ni beda identified. Teach wa kigi leaders bentie to gigomba. Sani koro ng'awinjo be ni identify ji. Nitie ruodhi masani tiyo. Nikech ing'ene dongo mar ji to pogore cluster mopogore opogore. Governor nyalo dongo gi joge. MP nyalo dongo gi joge. Jakom Raila Molodinga bendo so dongo ji. Neno ka kwano Dalmas kae. So the truth of the matter en ni seche moko ka gimoro bila ni otimore. To ne warang to ng'ani to dongruok ni momiyo chopo kama chopo to noa kanyo. Kare ne joluo paro nadi chon mopogore joluo masani. Kech kama lusi concept en man. Nikech wan sani iwuok ka para to miwuok parano to nin korin parano to bendin parano to emichwego para. Bibera ila kanyo ma ibang'e to pinge mago ini jakuo ang'o. So we lose content on that line. Omiyo gimotimore Dalmas ni makes us to think back.
Mane momine no kaka nyagoro koro kanja nyocha waiko Phoebe kae. To kakori rango historia tinwango ne japuonjo ti prisons enga history. To no bedo identified nadi kizema no chungti no ankana ogore go kiki ogore go par jo mane very tough to kendo yombo. Koro my idea to this and then laws ni ngato kotho to bedo malet. Tingene mana kaka agwanda wache mondo ngato bende higni 80 e pinka. In be nitie gima maber Nyasaye. Koro wan wanyalo na goyo mos ne joka ngeso to familia mare. To gini en puonj ne joma ruodhi masani. Mondo gimbe giyude ng'ato gi mak